Twak mar mbolea bandia medo nyuolo paro mopogore pacho kanya koramga juang odhi maka wuone cheno mara many piny watwak gi Nathaniel Otieno Olo ma en jaweche jalonye weche go mag mbolea odhi fuonwa matut kotenre gi weche mag mbolea ka in japur ma en thuolo makare nyakoramga juang mar chiko iti mondo ing'e kit mbolea ma in go pononi en bandia kata oyo bende nyalo bedo ko thuolo maneno koda wangi nikech odhi kelo nwa moko kuom chal mar mbolea gi mopogore mondo mi wabed kod ng'eyo kaachiel gi kit gi bende kaka gichalo to mane chenro mar twak mar many pinya koramga juang to mokwongo wachako gi mago mwamiyo peko dhiao makawuono. I say this is a case whereby once you are caught the parts down you must own up. Jatend piny Kenya William Ruto golo siem ne joma uso mbolea mabandia ka od bura bende ne oketo jatend migawo mar pur Mithika Linturi tesre. Hata kwa bichungo ngomo nikech ki stop salary mar ginene mar jonyeri na hata kwa hii si ati hakuna pesa ziko. Jochiw thieth ma otisi ni clinical officers no bago ng'anyo kase sirikal kuom deko mar kete tim winjruok margi ka kaunti ma Nyeri to bogoriembe tich lakteche 59 masani ong'anyo. Wan gi talanta lakini kuminyalo tang'e gigi minyalo chopo go kuminyalo tang'e cha ionge go. Wadwara ni at least to security ne dibet through omiwa gimoro. Etielo mogik mar report wi kardak ma 1000 Street Oyugisi County ma Homa Bay wamedo winjo malingling ma jodak gi kweth mane alorano ni go kod kwayo mang'e. En sachiel mar odhiambo nyakoramga juang chenro en ramany pinyero kamano kuom RamogiTV mar weche manyien wasetimo ikruok makare mar nyisi mago motuche pacho ka odhiambo makawuono wantiere bende kanyo gi jaloko marwa Wilson Ochuka nyinga Lydia Okewa roko pachi live mar ote machuo kari adek achano ka bende wantiere live e Facebook kacha RamogiTV kaito bende wantiere YouTube RamogiTV Kenya duto warwake pachi odhiambo makawuono machiegni wamany piny. Jatend piny Kenya William Ruto golo chik ni jopur ma oyudo lal bang' nyiewo mbolea mabandia mi mbolea manyien. Ruto ne loso kano timo limbe dero maduong' mag NCPB mantiere Eldoret ogolo siem bende ne achudhe ma osebedo kakeo mbolea mabandia. Jatend piny owuok mager gi kambi mar Kel Chemicals ma wacho ni odhi ataro gi ratiro mar jopiny kendo rocho chenro mar piny owacho mar jiwo tie mar chiemo e thurka. Ruto wacho ne gidhi kawo kang' mager mar chik ne ji duto ma idhi yude gi ketho mar uso mbolea no. Tuko na fertilizer ya kutosha, every farmer will get the correct fertilizer, na wale watu wachache kwa sababu kuna wakora ambao wanataka kuhujumu hiyo kazi ya muhimu ya kuzalisha chakula. Nilisema na narudia nikiwa hapa West Pokot. Hawa watu ambao kuna kampuni moja inaitwa KL sijui nini. Nimesema hawa watu number 1 kama kuna fertilizer mkulima amenunua na sio correct, huyo mkulima lazima akuwe compensated apatiwe fertilizer ingine free of charge. Na wakora wote mambo yao ni matatu. Ama tulikubaliana namna gani? Si mambo ni matatu? Wakora wajipange. Kapod wang'eyo mago mag mbolea nyakoramga juang jatend migawo mar pur kod pith Mithika Linturi oloko pache kendo oyie ni mbolea mabandia ne ous ne jopur kendo koro dwaro ni obila omak kembe manoloso mbolea no kendo uso. Linturi mano ket kama tek kod penjo e nyim komiti mar od bura mochung' ne weche mag pur olero ni Kenya yudo mbolea manyien mawuok e pinje maoko kochopre 12 dweni mondo mi ores jopur machano pur. Duol mar KEBS to obiwo seyo ne dero maduong' mar cham mar Kenya NCPB ni ne ok ochiwo ne githuolo mar nono mbolea mabandia. Jafwambo Walter Nyambaga no ochopo od bura kendo luona report no e yo machal kod mae. Weche ne obedo maliet e nyim komiti mar od bura marango weche mag pur kod pith. E kinde ma jatend migawo mar pith kod pur Mithika Linturi okalake ni migawo mare koyango mbolea mabandia no mosebedo ka chopo ne jopur e pacho ka. The fertilizer that you are supplying was not good. Why did you just decided to keep quiet? Can we be able to be told how many bags were they and who is going now to
to meet the cost for this. Kata kamano, weche noduogo muomo Linturi kendo go bade piny bang' achiel kuom apisas mag NCPB luchore kod gunia mar mboleano kendo pedhe nyim kamiti mar od bura. Yeah, point of order, Chair. Who has come with this bag? You know, it's good to know who has brought this thing. Where is the owner? Because the ministry is saying they don't know. The ministry that has brought. So the CS, can you own up your product? Od bura moro bang' moro ne gwelo buru mar mbolea mabandiano kendo ka emane Linturi ogoye bade piny kendo chiko mondo kaw okang' ne kambi mar SBL michich gone ne oloso mboleano. This is a case whereby once you are got the parts down, you must own up. And if this is what you are calling fertilizer, then it is not fertilizer from where I sit. And this is not what my ministry is distributing. So we will treat the person who has come with this bag like any other criminal. This is the first time I'm getting an exhibit. Jakom komiti no Dr. John Mutunga ne okochiwo thuolo mar gamo yweyo duol mar NCPB kendo keto rindi maliet mondo yang kambolea mane nie nyim kamitino ne opodhi kod duol marango rang'iny mar mwandu pacho ka KEBS. Kata kamano, KEBS ne okoni NCPB ne okomiyo gi thuolo mar nono mboleano kendo ne ochiko gi mondo gidwar barua mar donje log tich makanyo. Would like to know the extent to which KEBS is thorough. If you are that thorough to pick 500 samples, could you have missed this conditioner? Or did you assume that the conditioner, because it's passing through NCPB, is okay? To the best of our knowledge, based on the quality parameters of this country, the product we distribute it met the necessary protocols in terms of regulatory approvals. You can even see it as a QR code. The organization confirmed that it is not necessarily ourselves national sales of the quality report. We don't have testing capabilities. The manufacturer maybe can say whether indeed the product meets the quality parameters. Magitimore ka Linturi to kone kamitino ne mbolea manyien dhi chope pacho ka tarik 12 jo manyien kowuok e pinje ma oko mar reso jopur machano bolo kodhielo. The report now I have is that it's coming between on the 12th and 13th, which is supposed to be next week. It's around next week. Turi bende yango ni Kenya dhi chako chenro mar loso mbolea mamagi owuon e county ma Kajiado. That we have already making ground. We've almost in another few days, 30 days max or 45, we'll be breaking down ground for the establishment of a fertilizer factory here in Kenya, in Kajiado. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ramogi parni mano ema dhi bedo twak mar odhiambo ma kawuono kama dhi bedo kanyo gi Nathaniel Loma bende wadhi twak e wi kit mbolea kaka japur ere kaka onjo bed ni ng'eyo kit mbolea monjo bed ni ing'iewo to po ni noni in kode ere kaka bende nyalo ng'eyo ka en mabandia koso oyo bende odhi miyo matut kotenre kod weche mag pur ahinya mag motende kod mbolea e twak moro mabiro bang' weche gi manyien. Wadhi mbele wadonje mag motendre kod ng'anyo mar lakteche e kinde ma ng'anyo mar lakteche pod dhi nyime. Riwruok mar Kenya Union of Clinical Officers koni riwruok mar governors ema koro bedo inga e yudo duoko maber mar tieko ng'anyo ma kamano. Gikoni twak gi kod migawo mar thieth juma mokalo ne oyie chiwo omenda mar ndiko jochiw thieth mag UHC ka counties to tamore chwe kogno. Kaka Judith Omoni leronwa, counties kaka Nyeri osechungo sara mar jochiw thieth manie ng'anyo gino ma lakteche koni ok buog gi kata matin. En odiochieng' maraboro mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo riwruok mar Clinical Officers kawuone gibago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo mi ochop kare dwarogi. Jodito mag riwruogni koni riwruok mar governors osebedo e kindgi kod ng'anyo madhi nyime kalore ni gidagi chwe kok gi winjruok mane obedo e kindgi kod migawo mar thieth bang' twak. Wasebedo kwa wuoyo gi Ministry of Health mano bade mar health maginene Ministry of Health to nitiere winjruok moko mwasebedo kwa loso kodgi, lakini kama shida nitiere en Council of Governors temo hinyore kama eni gimoro midwaro kende mana signature achiel kende ok gidhi giwinjre to giwuo gi governors ka mondo giwuo nikech gin joma wuoyo gi nyaka gi Anne Waiguru ok odhi okaw Anne Waiguru gi jok motelo kanyo to ginyise ni neno gima timore ka. Sirikal osegolo pesa mondo chul joma iluongo ni jo UHC gi mondo ketgi permanent and pensionable. Dak udhi umigi
igo signature nikech pesa ok maru, pesa wuok e national government. Jochiw thieth gi bende oseyo weche mag jatend piny makoni piny owacho onge omenda ka gilero ni gin gidwa mana mondo mi chop kare winjruok ma osebedo ok ketho dwarogo. Jana nimemsikia akisema kwamba hawana fedha za kuendelea kuendelea kuwekeza katika sekta yetu ya afya. Lakini nauliza hivi, ni fedha ngapi ambazo sisi tunauliza? Kama maafisa tabibu wanauliza tu bilioni 1 kwa miaka 4 mizima. Bilioni 1 peke yake. Bilioni 1 peke yake ambayo itahakikisha kwamba we have a stable health sector yenye itaendelea ku provide services kwa over 55 million people. Unatuambiaje ya kwamba sisi ikifikia ni sisi inakuwa ni kama sasa ndio hakuna pesa? Na hata kwa hii si ati hakuna pesa, pesa ziko. Treasury imetoa pesa. Bende giseyo moko kuom counties ma osebuogo chungo sara mag jochiw thieth ma ogomo kaka county Manyeri. I hereby instruct the Department of County Public Service Management and the County Treasury to immediately stop salary processing and payment to the affected doctors. Number 2, thereafter we shall move to the summary dismissal of all doctors who continue to be on strike. Gibro stop tu, lakini pod gibro mwachulo gikendo nikech watu kwa bichungo ngomo nikech gi stop salary mar ginene mar jonyeri. Gima nyaka nyisi ni ng'anyo ma wan go ni en ng'anyo makata koto ng'eni wang'anyo. Koto wuon ong'eni wang'anyo. Kisungu wacho ni gi dhongere ni protected strike. Koto ng'eyo ni jogi ng'anyo nikech ka gitero wai koto bo nyiso gi ni kara ma jogi ng'anyo ni nugi kanye. Ng'anyo mar riwruoge mamoko kaka KMPDU ni odiochieng' mar 26 kaka wuone mbui mar jagoro maduong' mar riwruogno ne ginyono piny ni ok bibuogi. Kiny gichano bago ng'anyo maduong' e chuny bomani ma Nairobi. Judith Omondi, RamogiTV. Joseph Mwenda mong'ere kaka DJ Joe Mfalme kod jamo kabich gikone oyudo fuong'ruok ewi bura ma osebedo katudogi gi nek mar apisa mar okwach kich Felix Kitosi. DJ Joe gilange dhi bedo joneno mag sirikal e burano bang' yangore ni onge neno matudogi gi nek makamano. Mabiro bang' ogai mar jomin buche wito oko bura matudogi kod nek makamano kuom onge mar neno. Achich machielo Alan Ochieng' to ogai mar jomin buche odonjone kod ketho mar nek mar apisa mosenindono kendo ibiro somne ketho mage e doho ma Kiambu. Wachamoko ni doho yango ni en ataro mar chik chungo e tich jatatije mar kambi keoteko stima gwenge Ketrako Anthony Wamukota. Jang'ad bura Bera Mongaya oyango ni chike ne okethi kuom ne chungo jatelono e lemo mare ni madwaro mar chik ne okolo kaka owinjore. Dogolo chik mondo mi kambino ochul Wamukota osara kod omenda duto mabalang' mane ok ochule thuolo mane ochunge tijno. Jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori dwaro mondo mi piny owacho kony jogo mano hinyore mano wito mwandu kod mago mabende no wito johera gi e kinde ng'anyo mano bedo tok yiero ma higa mar 2022. Jafwambo marwa Jojuma no loso koda ka gi jogo mayuak ne noyudo hinyruok e ng'anyo go kendo ne oweyogi gi songa. Piny Kenya timo yiero bang' higni 5 ka higni 5. E giko mar yiero nitiere jogo mawuok kod mor bang' bedo joloch, ka moko bende wuok kod kuyo bang' rem yudo loch. Ka ochak higa mar 2007, koko mar siasa mabiro nikech kwedo duoko mar yiero e komno ma jatend piny Kenya osebiro kanenore e piny Kenya. En koko ma osekelo tho, hinyruok mag oganda kaachiel kod kata kethruok mag mwandu. Nitie jowa manogo gi risasi, mamoko notho, jomoko nowito jogi, nitie joma bende nohinyore. Nitie joma bende ohendnigi nokethi. Nitie joma bende utegi nobedo looted. Koko manowuok e tok yiero maduong' mar higa mar 2022 ne okelo midhiero mathoth ne oganda e kaunti ma Migori, kendo jogo manoyudo hinyruok kod mago manowito joheragi ok chunygi okwo. Migori kane waiko kijende ma okewa uchiel mane waiko kama ne polis ohinyo. Kama kopo nowinjore gi moluor Ruto to wi wichruok gi no
gi akikisa ni to japiny mano hinyore manie ground ka ere kaka eto winjruok gi cha nyalo konye. Filemon Boso Tido majadak e gwego mag Nyamome e sabkono ma Suna West ne oyudo hinyruok e kinde koko mane owuok e tok yiero mar higa mar 2012 gino mane orocho kata yore mag nweng'o mage nyaka kawuono. Kaka sodonjo fuko mobaro odonjo fuko momuoch kuma kura na tiyo ma hospital kala unconscious ko die mang'iso ni ne giyudo ka nindo kanyo agolo buoyo dhoga wanyo na riebe Nyasaye mana ka ng'isi an nyathi gori boz an nyathi dede an nyathi nyambuko ma well wishers joma dhi kwa jo kanisa mang'iso konya uya. Otieno ne timo ohala mar uso nguru, kata kamano tok yudo hinyruok kendo tiyo kod omenda mathoth e manyo thieth. Ohande ne ogore piny kendo sani otiyo mana tij manamba mondo kiyud nweng'o. Gino miyo rwaka CRB alonge jo bank wanyamia pesa. Koro wan kaka jobunge wan gi ywak nikech wan ema watelo ni maandamano gi. Wadwaro ni bondo mi His Excellency ng'ama chalo kaka Raila Amolo Odinga gi joge ma jo Azimio kaachiel gi sirikal nikech magi jo Kenya mago kura gikawe ratich mar jo Kenya bondo gimigi. Jogo maneno hinyruok kod oganda moko e kaunti ma Migori ywak ni to kwe duogo bang' ywaruok mane okel kod yiero maduong' mar higa mar 2022. Jogo eko manoito mwandugi, manowito ngimagi kod mago maneno hinyruok nyaka sani koro pok odew. Ne nya konyo mondo waduge normalize gin ka gisewinjore dongo ariyo mane giwarego. Koro wajoma ne food soldiers wan koro giketo wakany. E seche ma koro winjruok nyalo bedo kinde gi kaka jodita ariyo madongo gipare wan bende wajoma ne ni piny ka kaka johera ng'enywa nohinyore. Wakwayo sirikal gi joka Azimio mane watetianegi ni weuru chalo joma koro lokore ok udwa winjo wach mar joma nowinjre maandamano. Koko manowuok e tok yiero mar higa mar 2012 noweyo ka ji maromo 6 ne owito ngimagi e kaunti ma Migori kod ji mathoth bende oyudo hinyruok ka familia gi chunygi pok okuo ka dwaro margi en ni mondo koro migi ratich kaka jo Kenya. George Juma, Ramogi TV, Migori. Daka inapaga bich nyakoram gajong bang sachiel mamidhiambo chenro en rameny piny wadhi mbele gi weche manyien na singo nini ang' na kaw moko kuom pachi no ka bende oganda osebedo ka oro moko kuom otikae ang' na kaw kapoka kaw yo mokwongo. Faith Mzomo kantie Malindi wacho kanyo ni entire kodwa e chenro kaeto wacho ni seche Malindi seche ma giwacho ni weche teke Kenya ka lakteche ng'anyo kaeto kendo wacho ni mbolea bi fake kaeto wacho ni ma en telo aina mane. Rafiki Nyakwara Opondo bende wacho nitiere kodwa achiel kachiel to twakno mar rameny piny. Victor Ocharo wacho kanyo ni entie Nyakach Bugo kendo gin kanyo ma Elsa Ocharo giduto gintiere kodwa e chenro. Kaeto Dedan Nyaura to wacho kacha ni weche ma Kenya okoyiego okia kama jo siasa ema koro dwaro ni mondo lamgi ka Nyasaye mondo gichop dwaro mag oganda jo Kenya. Steve Oburu wacho kanyo ni entiere kodwa e chenro ka oya e gwengo mag Uyawi. Kaeto Woodrich Michael bende wacho ni Rarieda Training and Resource Center Rarieda Sub County hemonene wechegi mag rameny piny. Pamela Okech to wacho kanyo ni entiere gi nyithinde kaka Velma kod Junior gito twak mar rameny piny Kato mar Madenge Kato wacho ni en Nakuru Kabarak kata chono woro sirikand Kenya Kwanza wacho lakteche adhi mbele gi ng'anyo nyaka chop dwaro margi mano pache. Kaeto bende Sheni Otiena ni kacha gi mama Osharo na Chieng. Oyo matin man rameny piny kikidhi mabor. Skiza chapa ushinde Beatrice Square you Otuya. Elfu 50 ni zako. Ni zangu. Hizi pesa ukirudi nyumbani utazitumia kwa kufanya lipi? Hizi pesa nikirudi nyumbani nataka nilipie watoto fee. Exactly. Waende shuleni. Wasikae nyumbani. Watoto wasikae nyumbani. Na wakule, wakunyweko chai, leko mkate, wakule kari pamoja na nyama. Hii pia hapa ni gift hapa yako mami. Nimeshukuru sana. Nilichagua Sikiza Tune *487 *3 hash. Yes. Ndio nikapata hizo pesa. Skiza chapa ushinde
Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agent inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Asante. Karibu. Airtel Money makes your life kidogo better. Donje chuny pur kama kodhi ka kodhi nyiso sigande. Kendo keyo ka keyo en nyasi. Eka chiel kao mananas 14,000 nyaka 18,000. Tiyo matek kelo nyak maber. Winj sigand jopur mokadho e yamo kod apaka maduong'. To girwako lokruok manyien kod nyago ngima maber ne jopur. Farmyard manyiwa ubi compost is the best. It berne nango oduoko lo kaka lo ne chalo chon. Bi kodwa sama wakedo gi pek ma waromo godo kendo yudo gweth makit ngima maber. Sama wachako tich mar lowo nyaka bed gi kwer. Kae tabedo gi beti, kae tabedo go pao. Kaluo wakae dhano owuok oko ne pur. Pur gi ohala. Tich adek ka tich adek, saa 1:45 otieno. Idwaro odni kamora chiel gi gimora mora. Onge wach kata matin. Adhimite. Abomi gimora mora midwaro. An gi nyithindo matindo. Param gi karan. Nyithinda go boda kanye kwa woka. Akweni mondi konya. Ini paro ni anadwaro ot maduong' ni. Kata pesa man kae. Adi tinge maber ahinya gima dwaro en mana karan kende. Ini ba yudo karan. Awacho ni adier vigi. Wan ka wasemayo gi gimora mora. Airtel 4G, my friend, ni kama oxygen. Make Jaguar smarter with Airtel. As we continuously expand our network, enjoy 1.2 GB at 20 bob. Dial *544# or use my Airtel app. Airtel, a reason to imagine. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakoro Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Machiegni nyakoro mgajuang chendo en rameny piny wadhi mbele gi mi weche manyien. Na wasingo kelo ni twak mabende en mano mabundo watiko godo sigana mar 1000 Street. Kama wado ni odiochieng' manyoro ne wamenyo ni malingling mar kardak mar 1000 Street mayudro Yugise County ma Homa Bay. Gimoro ka gimoro ntiere kod kore gi atachi nyakoro mgajuang. Kata mana ot mabati ne olokore nyalo bedo manyilni gi rangi kod kombe ma opedhi maber. Odiochieng' mar ariyo George Bati yango moko kuom mich ma opondo e kar dakno ma 1000 Street kendo twak kod tend Oyugis ewi kaka inyalo res oganda nyato jogo matindo malekgi duono e kar dakno. Kaluwore ni mudho japand weche. Bang' ne luorore odiochieng' mangima kendo yango kaka 1000 chal kod kit sigande. Ne ochuno mondo wachak wakikre gi mudho mondo wagilie kaka dibed ni weche chalo e seche ma mudho ema obede komtelo. Wayudo ka johala matindo pod dhi nyime kod menyo gi ngapaya to kod kata mana e chiro e chuny boma ma Oyugis. Kendo kaka timore e chuny boma bende e kaka timore e 1000 Street. Jouso pod obedo kod mwandu gi ka jomalao donjo e udi kapok saa ohinyore bende yuko. Okinyi bang' mudho bende dar kendo weyo ne ler kom mar telo. Wachak wakaw gige tich ka wadwa ng'eyo ni to kopogore kod weche maundu ma itudo godo 1000 gin ang'o gini moponde iye ma inyalo tigo e loko ngima jodak maka. 1000 talent onindo, onge talent ma onge ya 1000 ka. Onge kata obedo mabatong kata bachi. Jo 1000 ogin joma richo pasi. Ema ni nying no osebedo marach ni en 1000. Yudhe gi eki nigi talent mopogore opogore. Yudhe gi eki dwaro ng'ama sirgi. To koro ng'ama sirgi ne maonge. Ka wayudo kweth mag rowere mani kod riyo mar lokruok ka oyuoro e kar yew del ka bende
warome koda maneja mar alensi ma Oyugis Sigara Gumba ka olalore kod jodakgi mondo yang kit pek ma gin-go. Ok mano ranko mar ting'o kidi e bepe molos nyadala kende. Nyaka nyithindo ma jokarate bende wayudo ka. Gichwado pangruok mamoro wang'. Kendo lek margi en ni giyudi asir manyalo miyo nyinga 1,000 lokre. Lit ma gin-go en ni kaka 1,000 ojwang' ka onge kata ng'at manyalo mako badgi. Jomarie dendgi odich kod kokoto moru kod kuoyo kendo kete kubni rapim mopogore opogore. Jotelo mag riwruoge margi bende oyuoro. Giyango ni kata biro ni pod gionge sir, to nitie okenge ma giseketo. Koro kane wabedo piny to wang'iyo, to kaluwore gi nying mosebed ki 100,000 kuom higni mokalo chien, nwaneno ni kopo ni yudhegi eki ok wamiyogi kamoro ma ginyalo betie, gimoro ma ginyalo timo, to kaka wanyalo konyogi onge. Kaka jimwa mar 1,000 kaendi, watrain under some ethics gi codes. Ok watrain mondo watim timbe ilago, watrain mondo wakel ji kamoro achiel, mondo at least joma nigi challenges we can identify challenges gi mondo wakonygi wa move as a team. Emna e jimni ni mondo mi ayud vijana ma at least nyalo bedo gi interest mar bodybuilding, mondo wayud platform mamalo, mondo wayud kaka wanyalo yudo gimoro, nikech vijana wan gi talanta, but wan gi talanta ma idol. Ok ing'e talanta ni in ng'ato nitie mong'ang'a ni goyo gym en dhi chung' e dhot mar gate ni in bouncer. Nitiere goyo gym ni koro wadwa ni mondo mi wakete yo ma en koro inyalo chiemo kode through participation mar sports. Joma timora koka koni kwayo margi en mondo giyudie gige tugo manyasani kendo giyudie karo moro midendo ni hall mondo gol rowere e timbe mag tiyo kod yedhe makelo mer. 1,000 en kama ong'ere ni madhe njaga, imadhe kong'o, timbe timore mopogore opogore. En idol place. Koro kwanyalo yudo community hall, community hall ni nyalo konyo, wanya kete kata rehabilitation moro, center moro, mondo mi okony yudhegi. Jok mabiro mahama 1,000, mamia 1,000 that bad title, they are outsiders, ok gin ja 1,000. Koro nwawinjore ma at least sani gima wanto gima ne pod waywago is security. Yeah, nwadwara ni at least to security ne dhi bet through omiwa gimoro mwatimo. Wan gi talanta lakini kuminyalo tang'e. Gigi minyalo chopo go kuminyalo tang'e cha ionge go. Kaluwore kod jopuonj mag nyithindo matugo karate, nying marach osemiyo kata mana joket mwandu ok nyal donjo 1,000 ka okoni jotelo nyaka koro ywa wigi kendo gikonyi kelo lokruok ne jodak ma 1,000. Wach mar nying mar 1,000 rach ni osemono kata investors biro ka, mono jotelo donjo ka nikech luoro. Gima kelo wach marach mar 1,000, wan kaka jok modongo moyudo 1,000 kadhi mbele. 1,000 obedo stigmatized gi drugs. 1,000 obedo stigmatized ni kaya mimadhe nyasore maonge kumachielo Oyugis ka kendo mimadhe nyasore. 1,000 ka ni emi ji kwale to ema bende ji negore. Koro ing'e ni that culture kosebedo developed to onge ng'ama timo gimoro mondo gol this negative stigma mantiere iye kae nyendi. Mae mosemiyo 1,000 iwacho na 1,000 rach. Anyalo chiwo recommendation ne stakeholders mantiere private sector ni gibie gi riwruoge manyalo konyo yudhe mantiere iye kuondegi mondo yud nafas. Tije opportunities nitiere. King'iyo development agenda mar the municipality gi push for economic growth and job creation for the youths. To iyudo ni seche ma opportunities gi obiro, ji serve personal interest ma youths gi pod dong' ka gin oko. Bang' ne romo kod maneja mar municipal ma Oyugis Sigara Gumba e kar timo rako e seche mag okinyi, ne ochuno mondo waluwe nyaka apise mondo yangnwa chenro ma gin go ne boma ma Oyugis koting'o jo 1,000 street. E apisi mare Sigara Gumba lero ni kata obedo ni Oyugis nyocha eka oketi e rang'iny mar municipal, kendo kaluwore ni dwaro mar chik en ni kapok otim chenro moro amora nyaka winj pach jopiny. Osechako timo romo kod jopiny koting'o jopiny ma 1,000 street eneno ni chenro tim kaluwore kod dwaro mar jopiny. Gima wasechako timo en ni waseloso twak, kalenda mar twak gi jopiny. Asebedo gi jo 1,000 wasewuoyo miluongo ni public participation. To kata kiwe structured ones mopangi, an wuon okinyi atiyo tije ofis gi tije mamoko kadwa giko dhiambo ka tadhi go mbaka gi vijende gi mine gi jok mopogore opogore madongo e lainde duto gi corridors mag town ka tathoth 1,000 kanyo, nikech an ng'ama pod tin kata kasekalo the formal youthful age to jogi aelewagi tang'iyo ambe chon ndalo mana struggle kama nyutich to kaseyude kuonde mopogore mobina gika
nyaka reflect, nyaka ng'i chien ni magi mana jok matindo kaka an. Ginyalo bedo ni ne gisafa kendo gidwaro kaka an. Wawuoyo kodgi makwongo nyisogi gik ma nyaka watim kaka jok matindo mondo waluong tije obi koyugi. Sigar koni chenro margi menyo tir dwaro mar jomatindo mondo gibed gi yot e nyiso were maggi. Kendo ni kata mana gero udi manyasani bende idhi chwale jo 1,000 kaachiel kod puonjo gi weche mag ohala ka joma ibiro mi tije gin jodak ma 1,000. Gavana nokelo project moro ni kowuoyo gi the World Bank through the State Department of Housing and Urban Development. State Department of Housing and Urban Development ogaga turubi ne piny mangima. To ka gidonjo Homa Bay ka, to ne omigi proposals kuom informal settlements te man gidwa neno. To ne gisettle kuom 1,000 street. Asto kendo nitiere component maro mar loso drainages. Ng'ini drainage ma 1,000 wadwa loso gi magi ringo to gidhi piny. To later on kwaroso sewer plant bende gigi bro connect together kanyakla. Koro idwa gole highway ka ko connect gi mag chiro cha to gidonje Gamba stage. Ineno that Gamba road to drainages go bedo maler. Vijende ma 1,000 gi ema dwa dhi pango gi nie tich mabiro ni. Tidwa ketnegi high mass street lights moko madongo ka makuwuotho to liel kamora mora. Magi dwa ket ma 1,000 dwa bedo kale. To jok madhi timo tije gi gin jowuotwa, minewa gi jodongo ma 1,000 street. Sigar lero ni mondo jodak ma Oyugis koting'o jo 1,000 biyud ber, nyaka koro giyaw wigi kendo gilosi riwruoge kaluwore ni sir ma ichiwo mayot ichiwo ne joma ni kod riwruok moyangi, kendo kwayo rowere mondo kik bed tingel ka gigeno ni sirikal biro miyogi sir ng'ato ka ng'ato. Wadwa empower ji socially. Tiende niya, wadwa keto environment maber ma ginyalo interact to gidak mayom e weche mag socials ma wawacho ka. Artist ka, mune nuwuoyo ga 1,000 ka, gin gidwa bedo ka gitimo participatory theater engagement with the public. Tende ne gitimo awareness against drug and substance abuse, against gender-based violence, to against insecurity, to gidwa puonjo ji, to gin mana jok ma kanyo. Koro piny winjo, koro jo talents gi jo karate gi jo taekwondo oriwore kanyakla. Gidwa loko piny. Jogo man waparo ni nitiere gi timbe moko mamon. Mok timbe mabeyo. Gimbi keto gi program no koro gini change agent. Kaka yorie weche mabiro ywayo joket mwandu, okoni jodak makanya ka koro makre kanyakla mar goro chiaye mawuotho ka dhano e chuny boma ma Oyugis mondo ler obedie boma no. In normal circumstances onge chik moyiene dhiang' mondo wuothe barabara kaka japiny ni embendo chung mana kaka rombewa kaka diewa mo Oyugis ka nyalo ng'iya tir makama ong'i ma kaka dhano. Romb koyugi ng'icho nikech kata an gi ng'iya kamano. Romb koyugi ng'iya ni to iwuoyo kode to chalo gima ng'i ma bodwa mano nyier kodi chalo maka gima embende udwa no dialogue. Kore masedhi awacho ni okay anto ka bi duokora kodu adhi ruonu. Naluongo wegi gi te. Ma wabedo go piny muwuoyo go ka wan gi jodongo gweng' nyaka administration moting'o nyaka chief ma koyugi ka wabedo kod gi piny anyiso gi chike mane ok ging'eyo. Bang' winjo ywak mar oganda e boma ma Oyugis ahinya jodak ma 1,000 street kendo tend municipal bende chiwo singo margi. Ting' koro dong' ne tend county ma Homa Bay kod jotelo mamoko moyier mondo ru keto e tim okenge mabiro reso tieng' masani kod mabiro ma Oyugis kendo golo gi otodo mar onge mag tije, kethruok arita kod tiyo kod yedhe makech makelo mer. George Bati, RamogiTV. Kwa Ramogi mano kanyo en siganda 1,000 street kendo en geno marwa ni talanta mabende nitiere kanyo ibiro kony mondo me obed gino mabende nyalo konyo ganda. Wadhi mbele en fungruok ne jo hala chiro maramba e kar chung'od bura makabondo kasipul banga gucho menda mar ngaf chiwonegi hayanga chiro ma oger e yor lony manyasani ma omonyo menda maromo milion 13.8. Jo hala go ma osebedo ka uso e lwasi marach kuom higni mathoth sani koro nigi geno ni chenro mag ohala dhi idho malo. Dr. Osogo ne okoni chiro marambano en chiro ma okwongo mangaf ogero e county no kendo gibiro dhi nyime gi gero chiro moko mar miyo jo hala lwasi makare mar uso mwandugi. Strategic plan is market and infrastructure. I want just to talk about Ramba Market, a market which is historically on since 1973 in the operation of this market. I want to say that they've been operating under no shade. Today I want to say that this market has
The women will be having their double doors and their worktops. At the same time, the chairs will be given to them. I want to say that I've branded the entrepreneurial business by giving them aprons as per what they are operating on. Nikech ine makawuoni kelo wa e chiro maramba ka. Ine mathumi kawuono wagoyo. Nikech ine mikelo wa ka, nikech igero chiro majaber. Ne joma uso e chiro ramba ka. Gimomiyo agoni erokamano nikech komno nyocha antie an bende. Kendo ang'eyo ni pesa mantie e kom mar woman rep en pesa matin. Lakini kisange maber miloso kode chiro machalo gima wantiere kawuono ni en erokamano maduong' kendo wapaki kendo wawacho ni tiyo kendo itiyo maber. Mago mag tuke alap Machakos Boys biro bago tuke mag skund sekondar tamo kuonge kachakre kiny nyaka chieng' ngeso. James Opono ntiere e kaunti ya Machakos kendo miyowa report kaka timbe ikore ne tukego. Timbe osemolo e kaunti ma Machakos kama tuke mag sikunde sekondar biro dhi nyime kuom ndalo 5 mabiro. Tuke mag handball, goyabal, rugby, hockey, tuke mag okapu kendo tuke mamoko ibiro bagi e lab ma sikund sekondar ma Machakos Boys. Tuke mag rugby jotugo 15 koni gi koni kidieny mar nyiri biro bagi e thuolo mokwongo ka gwenge ma Nyanza biro keto wang'i kuom sikund nyiri ma Kisumu Girls. Kisumu Girls biro rakore gi tim sikund nyiri ma Kavindini kapok gitugo gi Madira Girls. Before na coach gachuo koro kabiro Kisumu Girls koro nyaka coach nyiri. Taneno ka within very short time band ndalo matin ahinya to nyiro seng'e kendo naka gituga to maber. Kendo wala teams. Ya wan ma represent Nyanza. Picha mokwongo adhi rado gi the host mano Eastern. Ang'eyo na dhi loyo. Aito picha mar ariyo adhi rado gi Western. Western nitie rugby. But nyiri oikore maber. Adhi chakaloyo aito picha mar adek adhi gocho gi jo Rift Valley, St Joseph Kitale. Be nyaka lala mondo win ayombe pool no. Aito koro miya semi-finals mayot. E kidieny mar jotugo ma yowuowi tim mar Mangu High nigi geno mar timo maber kipimo gi higni mokalo. Tim mar Kisii High biro ting'o gwenge ma Nyanza tuke mag rugby. We are going to tackle each game at a time, and that is ensuring that now, after winning each and every match, we at least emerge as position 1 in our pool, after which we shall meet with position 2 from the other side and ensure we make it to the finals. East Africa mwang'iyo nyiri ong'e maber ni Kisumu Girls National School koro kae makom piem gi chakore. Joloch tuke mag hockey pinje Afrika ma ugwe Nyamira Girls bende oramo ni gibiro kawo loch kendo yuoro piny mar Uganda e tuke mag pinje Afrika ma ugwe. Tuke mag Nationals atam mokwongo mag sikunde sekondar biro chakore ayanga odiechieng' makiny e sikunde sekondar ma Machakos Boys ka timbe osebedo kod ikruok ka joloch biro ting'o nying Kenya e tuke mag pinje Afrika mibiro bage piny mar Uganda. James Opondo, Ramogi TV, Machakos Boys, Machakos County. Gikanya mwatieke kidieny mokwongo mar chendo mar many piny nyakorom Gajwang' wasebedo kanyo gi wechego manyien. Wadonjo dakika machuok kende gi twak mar many piny Bernardo Nyango wacho ne mbita girito wechegi manyien e makare kachiel gi John Obongo. We mondo wawe thuol ni matin mar ywe nyakorom Gajwang' ka bang'e waduogo kanyo gi wendo wa Nathaniel Lo ma bende oseyore studio ka wadhi twak kendo wamenyo wechego mag mbolea ma bende osebedo kanyo lo paro mopogore pacho kae. Wadhi ming'eyo ka in japur ahinya to wadhi nyisi kotenre kod kit mbolea ma bende iponi inyalo ng'eyo ka en bandia kata ooyo. Gina bende nyalo ting'o pono ne sedo kit mbolea go bende nyakorom Gajwang' wadhi nyisi mane chenro matwak mara meny piny. Mabiro dakika machuok bang' maki kidhi mabor wayo matin wasebedo kanyo gi Wilson Ochuka mosebedo kaloko na weche. Kidhi mabor.
Sasa kwa tao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili bonyeza *487#. Weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu. And your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial *487# upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Nimeget airtime. Airtel Money inakuokolea. Really? Yes. Aje? Ukiwithdraw chapa kwa Airtel Money agents inakurudishia hiyo transaction fee kama airtime. Tanti. Karibu. Shosho. Shiko! Nipotea. Angalia hapo kwa buchari kanjia kako hapo. Oh! Shosho! Airtel Money makes your life kidogo better. Dial *487*3# to get this song. Tudri kodwa kawayango kit chiemo mopogore opogore. Mawuok e pinje maoko koda mago ma iloso pacho ka. En giringo mang'eny to kosetuo kama ma inyalo kano ndalo mang'eny. Mamiyo lep chwadore kendo ni kod ndhadhu mopoto. Fueny maling'ling ma itiyo godo e loso chiemo, ka in bende ipuonjori kaka inyalo loso mana e jikondi kanyo. Wakolo matut sigana mantie chiemo ka chiemo. Kawaromo kod jotedo mamiyo ndhadhu bedo gi ngima. Ma rech minyalo chamo kanumu. Ok ochuno ni tede. Ok ochuno ni tede. Ikri mar puonjori tedo chiemo moa e pinje mopogore. Otonje ka otonje. Tedo gi chiemo. Tich adek, saa 2 okinyi. Mana e RamogiTV. Nyakwar Ramogi ne opong'o wang' mbui ka ochamo miel aduwa tenga. Gidende ni Oscar wuon nyasi. Mondo yud sigand jamiel mathiring'inyi, tudri gi Walter Nyambaga. Katigo na Rutu, katigo na mna Nyatiti, katigo na mna Hangla, katigo mna Lewin. Jamiel. Jieng' tich adek, saa 1 kod saa 3 otieno, mana e RamogiTV. Kik bai. Machiegni nyakurom gajuang' e twak marwa mar rameny piny nasenyisi e kinde mokalo ni higane wachano kelo ni wenge manyien mondo mi wamed yawo mbap ng'eyo marwa kaka oganda Luo nyako tenre gi weche ma bende hinyowa ahinya, ma bende wanyalo bedo kod ng'eyo, dwaro mar ng'eyo matut. Odhiambo kawuono antiere gi Nathaniel Oloo ma bende en jalony wechego mag mbolea. Ang' namieth kolo mosu kendo mondo nyisu ni en to en ng'awa. Nathaniel noimore. Machiegni moso nyikwa Ramogi. Ero kamano ahinya, amoso nyikwa Ramogi duto kamoro amora ma gintie, ma giwinjowa, ma ginenowa ni oimore uru e nying Ruoth Yesu. Ulri ne gini to in ng'awa. An ma loso kodu kawuono ni iluonga ni Nathaniel Otieno Oloo. Kuom jogo mong'iya matut ahinya iluonga ni wuon Nyatanga. Ero kamano. Ma jakanye. An jasakwa Awendo. Ero kamano ahinya, machiegni ma en rameny piny ka bende ang'eyo ni intiere kod lony wechegi mag mbolea. Waseno ka twak mar mbolea mabandia medo mana nyayo paro mopogore opogore pacho kae. Ma en gima ne pok waneno nyaka ne koso nitie higa moro ma bende ne nitiere weche mag mbolea mabandia manipogo ne jopur to ok onya bedo gi ng'eyo. Adieri manitie en ni e kinde duto mwasebedo gi program mar pogo mbolea, weche mag mbolea mabandia nyaka donjie. Nikech ing'eyo kaluwore gi achiedh nade gi achiel ariyo mag jopiny, mibadhi nyaka donjie. To ma ok e mokwongo. Wasebedo gi weche mag mbolea
michichgo ni bandia, to nitie mbolea ma bandia adieri mosebedo ka donje program kata sama onge mipogo gi sirikal ma subsidy. Wasebedo gi mbolea ma bandia miuse dukni ma kawaida kata miuse backstreet. To nitie gigo makelo weche geko ma paro na bro temo lero kanyero kwa dhi mbele. Adieri manitie ni wan gi mbolea ma jopiny chichgo ni bandia kaluwore gi kia. Mapane ma bro lero kawuono. To nitie moko ma bende adieri gin bandia. Tabro lero kit bandia mar mbolea ma inyalo yud kata e rang'iny mar mbolea kata chich nade mantie. Iluongo ni genuinely fake to gi mipara ni fake. Koro nitiere mabandia. Mabandia gi mabandia adier to nitie bende miparo ni bandia. Michich koro wikiano imino ka samoja piny nyalo wacho ni en mbolea mabandia. Mathal ni paro nang'o miyo wang'ni twak mar wach mbolea ni sewe awinjo kiwacho ni bende nitiere ka gin gatiere to wang'ni odwa mako liet ahinya. Iparo nang'o miyo dobed kit sirikal ma wan go so dipo ni nitie kaka jopur gi jopiny ma koro chiewo. Adieri manitie ni mawang'ni to koro bedo maliet ahinya. Namba 1 nyaka wawinjre ni higa ka higa thuolo mar japiny kata wachni media osebedo assertive, media osebedo ka lero weche o kata mana mbolea kende but weche duto mag mibadhi sani ni wan gi freedom of speech ma e kiwango mamalo moloyo kinde machon. Japiny bende sani wang' yepo kaeto wan gi gik mang'eny mamiyo gigi nyalo nyisi kaka social media to kopogore gi mano program mar mbolea sani ni sirikal no dwa donje ahinya e support japur gi weche mag subsidy fertilizer. Koro ma miyo wach mar mbolea dwa morore saidi ma omiyo gimoro matin kotuome to yudo ka en gima kwako piny mangima. Kwa chak wamedo gi the fact ni kech nyon odwa bede Kenya ka kinde mokalo kaeto ji mang'eny koro nodwa mako pur kaka achiel kuom gik manyalo konyogi in terms of thegore gi dhier to gi thegore gi kech. Omiyo wach mbolea no obedo sensitive mang'eny ma kanitie gimoro amora matuome to japur kata japiny nyaka uga oko motegno. Koro wadonjane na e kuku mar wach ni abende okelo e twak makama odhiambo makawuono. Nathaniel, nyiswa ni to ere pogruok kind mbolea mabandia kata mafake gi mbolea magadier. Ere kaka an nang'e kaka japur memane to jogi otera gi pi to kane to ayudo gima dieri gima nyalo tiyo. Okay, wachake chien matin. Mokwongo adieri manitie ni japur kata japiny ma kawaida gik monyalo tiyogo mar chich kata mar neno ni mbolea ni nyalo bedo madieri kata mabandia en kuom gimoneno gi wang'e kata komule gi lwete kata kong'weye to thothi gi ng'iyo ga gi wang'e. Koro kae kama problem nitie. Mokwongo jopur noseng'iyo ga gi mbolea manyachon. Niwacho ni mbolea mar pitho na en granules kata mbulumbusro matindo tindo mar otenge to thoth gi niketo gi e bag ma blue. Makodwa pogore gi mano to ken japur chich ni oken mbolea maber. Kaeto mar top dressing na en mbolea marachar kata marabur. Omiyo ji kinde mang'eny kanochako tiyo gi mbolea na tiyo gi mbolea miluongo ni DAP ma en diammonium phosphate. Aparo ni e screen kanyo wabro nyiso mbele kanyo mondo nyisu DAP mantie. Kaeto top dressing kata mibole wi cham tok kosea piny ni tiyo gi urea kata CAN. To gigi ji notiyo go ndalo mang'eny mochopo kama koro ka jo kalro nopimo lope ma Kenya ka to yudo ni tiyo gi mbolea aina 2 kata 3 gi ketho lowo. No chako gol nonro manyiso ni lope wa nitie ndhadho mang'eny magi wito kitiyo gi mbolea aina 2 go kende. Kaeto sirikal nogolo ywak ni kembe mondo chak loso mbolea moru miluongo ni blended fertilizer. Mbolea moru ni koro ikawo kit mbolea mopogore opogore tiruwe mondo ndhadho duto maonge lo inyalo yud e mbolea no. Sami timo maa chuno ni koro idwa tiyo gi gik mopogore. Moro nitie marateng', moro nitie marabuor, nitie moro marachar, nitie kido mopogore opogore. To kiruwo gigi sama koro japur yawe manong'iyo gi mbolea marateng', oneno gima koro dwa kiko radier chalo lawo pien kwach to obwok ni samoro maa
ok mbolea maber. Koro mondo dipo ni nitiere mbolea moko ma ng'ato nyalo chich ong'iew gi wang'e to karo kike mondo mi okony lo to ok en bandia. Ok en bandia. Keno mane chuny mbolea. Nitie kata gigo miruwo kanyero ma king'iyo gi wang'i to dwa chalo kite. To chieth punda be nie kae? Mar punda ne to onge. Iluongo ni organic manure kata Kiswahili sanifu luongo ni mbolea kilimo hai. Mbolea no en kike yore. An awuoyo mbolea mar nyaduka. And by the way, gima jopur kia, awinjo ka jomoko complain ni oketnwa kidi e mbolea. Adieri manitie ma joka nyaka ng'e. Mbolea mokwongo giduto gin kidi. Kaeto kidi ni irego, tiwang'o gi acid, kaeto iruwe gi chemicals moko, kaeto bedo granulated, korki kele. Sami wang'e gi acid no igolo impurities mamoko mondo dong' mapiwa, kaeto bed gima nyalo longore e pi. Koro nitie wabro neno kanyero mbolea manokwongo ahinya ma ji nothoro tiyogo iluongo ni DAP. Aparo na mi thuolo mondo mi koro inyiswa kit mbolea go achiel kachiel e wang' jowi moro mondo mi koro oganda bendo ne gi wang'gi kaka nyalo bedo kaka mbolea gi chalo. Koro abro nyisou mbolea ma ji noseng'iyogo chon, kaeto abro kelou mabiro sani kik buog wang'u. Aparo ni kwa gine ka wadhi ane slide machielo. Nitie slide madwaro kanyero. Wadhi mbele. Aya. Jowa ong'eyo ni mbolea mar komo en marateng' miluongo ni DAP. Koro adwa nyisou mokwongo ni DAP ok ochuno nyaka obed rateng'. Thoth DAP manie piny ni gin rochere. To nikech chiro ma Afrika ong'iyo gi gimoro ni DAP nyaka bed rateng', koro joma lose buke gi rangi timone dyeing. Samoro iketo nyaka engine oil mosetiyo mondo obed rateng' kaka chiro dwaro. To mbolea DAP maber en DAP marachar kata ma light brown ma ok okik gi gimoro amora. Nitie DAP ma naturally rateng' miloso e piny mar Russia. Ibro yudo kochalo gi mae kata macha. Koro mae mbolea ma ji nong'iyogo mar pitho. Wan gi mbolea moko kaka NPK 2323, wan gi mbolea moro kaka 1717, TSP, mago duto yudore e chiro mar Kenya. To mar pitho ahinya ji nong'iyogi DAP kata nyawadgi moro ni MAP. Koro tiyo gi muda mang'eny noyud ni ketho lo. Nikech king'iyo DAP kaka ondik ni 18660 en gi ndhadhu ariyo kende. Nitrogen 18%, phosphorus 46%. Koro kitiyogo higa ka higa, tichalo ng'amo kawo nyathi matin to oketo gi kuon gi ring'o pile pile nyaka kwasho komake. Mae gima nomiyo lopewa odhi obedo gi chumbi ma asido donje ma koro chuno ni nyaka walok kit mbolea midwa pithgo. Emomiyo sirikal ka nosetimo nonro nowacho ni alokuru DAP to ber to koro nyaka ruwe. Koro kwa kanyo wadwa ng'iyo ne mamoko ma gine ma samoro jopur no kong'iyogo maber. King'iyo wan gi DAP manawacho cha. Okay? Wan gi mbolea moro makwar miluongo ni MOP kata muriate of potash. Ji mang'eny pok onene. King'iyo Kenya ka nitie kuonde mosenene kuonde bipidhe olembe to kaka wan kaka jokonagi gi kwa Ramogi muriate of potash ni wendo kuomwa. Ng'amo nene ma wendo nyalo woni kata en matofari moregi. Wan gi mbolea moro miluongo ni polysulfate. Abro wuoye mbele kanyo nikech ende masani ni okelo kok ahinya. Kaeto wan miluongo ni zinc sulfate. Gigi duto kidwaro mbolea manigi ndhadho aina 13 ma cham dwaro, nyaka iruwgi te, to kiruwogi tibro yudo gima koro ineno kani miluongo ni blend. Koro ma blend ni chalo nyoyo, manigo oduma, manigo oganda, manigi njugu, manigi kaeto chako ng'ade nyanya gi kitungu. Manyiso ni koro blend ni nigi teko mang'eny moloyo DAP kende kata urea kende kata CAN kende. Emomiyo blending ni timo. Koro mae momiyo ineno ka koro sani eni
wan gi mbolea manyien mabiro kidhi yawo bag cha tiyudo ka ok orateng' to ok okwar to ok orachar okikore to ng'ama kia to browacho ni yawa oke oruna gi magalagala gini fake. We wane kuma mbolea gi chakorego. Wasuda na mokwongo ka wabro duoge bang'e. Machielo no. Aya. Koro magi e gin ingredients kata kit mbolea mopogore opogore minyalo ru. To mbolea gi king'iyogi thoth gi jo Kenya nok ong'egi. Masani ka ng'ato ng'iyo to bro wacho ni yawa to ma mbolea mane. Wan gi MOP kata muriate of potash. Manigi ndhadho miluongo ni potassium. Inyalo yudo nitie mabet kwar ahinya, makwar to gi mabet ok kwar ahinya. To en MOP achiel luwore gi kidi manoregi kiloke MOP. Wan ka gi gimoro miluongo ni sulfate of ammonia. Sulfate of ammonia kaka Nyanza ka jogo mapuro mchele gi jo Nyando kuchong'e. To kibiro kaka South Nyanza koni jo Migori kia sulfate of ammonia. Kagi nene nitie sulfate of ammonia machalo gi chumbi to nitie moro madwa chalo gi urea. Wan ka gi calcium ammonium nitrate CAN ji ong'eyo mang'eny. Wan gi urea piny kacha ji ong'eyo mang'eny to ging'eyo no rachar. Sani koro nitie urea mobiro manyien mothiedhi mobuk gi yath mondo kik olungre piyo kendo kik otim mang'owa kik owang' cham kik oketh lowo. Iluonge ni treated urea. Kokele bag tibro yudo ka en urea ma blue. Ma be nyalo buogo wang' jopur. So in short nitie gigo mabiro manyien kendo mabeyo kabisa to jowa ok ong'eyo. Korka mbolea ma blended miruwo koro adwa nyisou gimoro kae mosechendo kabisa miluongo ni polysulfate. Sani kembe duto maruwo mbolea tiyo gi kidini to nitie gima itiyo kode. Wadhiye machielo. Sawa. Sami ruwo mbolea nitie gigo ma itemo ni mondo obede bag kacha. Oduma kawo ndalo 60 kata 70 e puodho. Moiki. Ndalo 100 gi wiye motuo. Omiyo mbolea mimiye mar komo nyaka bed ni nigi component kata nitie part malungore piyo mamiyo oa piny. To nyaka ichak ibed gi part moro ma ok lungre piyo malungore mos. Nikech kiketo mbolea ni gine kiketo mbolea malungore piyo dichiel to nyiso ni bang' jumbe moko 2 to mbolea osetimo ang'owa oserumero teko ne oserumo. Sani ni koro kembegi ne loso gimoro miluongo ni polysulfate. Polysulfate ni en kidi moregi to ok owang'e gi mbolea, ok owang'e gi acid moro amora. Polysulfate ni en olungore mos. To kae king'iye screen kacha the new 4-in-1 fertilizer. Yani en gi ndhadho nyadi 4 e granule achiel. En gi sulfur, en gi potassium, en gi magnesium, to en gi calcium. Manyiso ni gigi te koruwe mbolea mar komo to already in gi ndhadho aina 4. Kichaki mede DAP, kichaki mede CN kata urea, to koro yudo ni en mbolea manigi teko sawa. Moko nitie malungore sano to ma alungore mos nyaka bang' ndalo 70. Makosa ni jopur mang'eny ok ong'eye. Koro gin ka gineno gini ni yawa oruna kidi. Nyocha neno ka Siaya ji owuok gi mau. Nadhani ndipo ni wacho ni onge mbolea mabandia momiyo jopur. Ne kitego gin mana mbolea. Mbolea moru kidi aina mar polysulfate ok en bandia. Kata mar chemicals makoro ne jatend piny Kenya William Ruto kawuono oseyo kuom chiwo mbolea mabandia kata en bende oyiere gi wach mosebedo kadhi aluora ni kaka mbolea na en bandia. Kiwinja matut ibo winje ok awuoye nying kambi, ok awuoye nying brand moro amora. Na wacho ni nitie kaka mbolea nyalo bedo bandia. Achiel, mbolea nyalo bedo ni en fake kaluwore gi rang'iny. Ondik ni nutrient mane iye gin 10-25-10.
Koro oken kite ma jopur osebedo ka wacho, kite gi moko osebedo ni oko mar punda bende kike ka. Mbolea nyalo bedo niya, kaka indike, kaka DAP ondik ni 1846.0. To kodhi opime to yud ni oken 18%. Phosphorus ok chop 46%. Manyiso ni ndhadho mokete iye ni piny, mano bandia. Mbolea nyalo bedo bandia ni en oken ko ondik ni kilo 50 to kipime to en kilo 45 kata 46. Mani yudo ni en fake nikech en underweight. Mbolea nyalo bedo ni en fake nikech en adulterated. Tiende no war moko to ru kata kuoyo kata owuoyo kata oru sawdust. Mano chal ni gima osebedo katimore. Mago timore nikech structures mag rito mbolea mitero ni jopur samoro onge. Moko nitie mawuok gi dhot makatoki. Kae tidhi itimo ang'owa, obedo adulterated. Koro e kambi noako ber. To koro kako chopo ne japur timo ang'owa, opogore. Ng'ato dhi ole moro nono. Mogik, jo Kenya joma riek. Ng'ato kawo bag mar kambi moro kaka Yara kata Baraka kata Thabiti. To ng'e ni mbolea ni ikelo e cereal. To dhi okopo bag no molosi. Kae to kawo kidi mar ge. To swade to tuang'o. To nikech jo Kenya bohero gima cheap. To gigik migole dhot makatoki. Girdhi gi oe gi nyiew. Kae to dhi ofwenyo gi dala nang'o. Karo ting'o ge. Koro magi gin problems manitie. We need to have gikisungu nitie gima wacho ni the integrity of the product and the process. Mama to sebedo ka onge. Nikech iyudo ni kwa mfano samana sirikal ne kelo program mar subsidy. Namba 1, nonego gilandi kembe te magimiyo contract. Ng'ane gi ng'ane mabro kelo. Mondo japur dhi ng'eyo kambi. Chon ong'e ni product makama mar kambi makama dhi biro. Kae to kembe gi onego kaw sample mar mbolea magidhi kelo. To gitere deposit mag cereals. Ma japur nyalo dhi ng'iyo ni joka ng'ane dhi kelo machal kama. Joka ng'ane dhi Baraka dhi kelo margi miluongo ni Musingi. To Musingi ni chal kama. Yara kelo microp mawang' ni chal kama. Jo gine kelo kainok ni chal kama. Koro samo yiero to ng'eyo kit gimo nyiewo. To sani ing'e ni kia gima biro midhi rodhno go kanye mikawo to idhi yawe kisechopo dala kol kiyudo ka en gimoro magalagala. Mogik, extension service nyaka sani ni chak tiyo motegno mondo gipuonj jopur. County government onengo invest or allocate resources ne county ne extension officers. Gibi kate kembe ma private omigi tiegruok manyien. Gicha giwuog oko gichop ir jopur, gipuonjgi pur manyasani. Koro mago gin gik mako chenro mako keti. Tiyudo ni incidents mag mbolea miwacho ni fake nyalo bedo matin. Aneno bende kiwuotho maber, aneno kiting'o mgo kuom kit mbolea kae nyalo lero nwa ni to mage aneno ka moro ni kala moro ka mbele lombo wang'. Te wacho ni ma gin mana kite to ndadho mopogore gi rangi margi. Okinyiswa ni to magi ere pogruok e kind mibiro go gi Nathaniel. Kuneno ka an gi packets madhi 6. Matemo nyiso jowa ni mbolea ok en kaka na ging'eyo ni en mana DAP, CAN, urea. Ging'eny. Kendo sani Kenya wakelo mbolea mang'eny. Example ka wan gi mbolea miluongo ni calcium carbonate kata lime. Kiwe agriculture lime mar poda mani mithiedho go lowo kitieko acidity. Wan gi lime mosebedo granulated molos maber minyalo tiyogo, inyalo ruwo gi mbolea ma kawaida. Ma iloso Kenya ka. Okay? Wan gi mbolea ma wang'eyo kaka CAN, anyisou example mare, mago granules mage. Wan gi mbolea ma koro sani ne kelo gine miluongo ni polysulfate. King'iye gi wang'i kamati ochalo kidi gadieri. Tinyalo ruwe gi moko tanyiso gimomiyo sani nitiyo gi polysulfate e ruwo gine. Jopiny ong'iyo gi urea ma kawaida marachar. Sani ni nitie urea miluongo ni urea mothiedhi. Ni treated urea. Okete gimoro ni agrotain. Mamiyo urea ma blue kiromo go kik buogi. Ok olungre mapiyo to bende muche ok rum. En kitiyo kode to budhe lo. To boko kel acidity e lo. Wan nyaka gi mineral moro iluongo ni magnesium grit. En be kinene mbolea to dwa chalo kidi. To ok en kidi.
en mana ni en gine malungore mos. En kit mbolea malungore mos. Wan gi moro ka ni gypsum kuom jogo manigi lope ma kuonde mag siany madwaro ni mondo duok chumbi piny, inyalo tiyo gi gypsum. Ma be iloso Kenya ka. So in short, gimomiyo akelo gigi ni wan gi mbolea aina mang'eny, koso ng'eyo ema miyo samoro wahinyore kaeto wakita achich nikech ok ket ler e gik mikelonwa. Puonj bende sani ni odok chien, jopur ok mipuonj kaka chon. Koro magi miyo gik mang'eny nyalo kethore kaluwore gi the fact ni japur onge ng'eyo to ler bende onge gik mi idwa tim. Japur tim nang'o kodhi e duka sani mondo mi ong'iew mbolea? Ng'eni sani koro pachgi osebedo ka chandore. Kopo ni odwa dhi ng'iepo to kia ni odwa ng'iepo nang'o nikech kia ni aina mane modhi romo go, dipo koromo gi ge mane wachicha, kara bende dipo ni onya romo gi kata kuoyo. Kata kuoyo. Ere gima japur owinjo bed ni ng'eyo? Namba 1, jowa nyaka lok kido. Gimoro nitie, kisungu moro wacho ni cheap is expensive. Gimipani nengo ne yot no, kare ema expensive molo gimoro amora. Jowa ohero gimoro ni kamoro yukore mayom. Gik miuso gi dhot makatoke. Jowa oae gigo. Ginyiew gik ma official mane gi barua kata gi receipt. Dhi nyiepe duka ming'eyo. Kendo jok ma uso gik ma fake kata e kor gwenge, kidhi Siaya to biro nyisi ni ng'ane uso black. Kidhi Awendo biro nyisi ni ng'ane go deal mar mbolea. To pod ji opong'o duka neno. Nikech bei ni piny. Nikech bei ni piny. Ikia ni 50 kata 100 moweni ogoniano, kari nyiewo mana sawdust. Koro kanyo wawe hero gik ma cheap. Ni ng'ato biro gi lori, ikia kumwae, ikia olenguruoni, to nyisi ni kawuono uso ni DAP siling 3,000. To bei gina ni idwa nyiewo do gine nero. Mano namba 1. Mar 2, wae wach mar dhi e chiro modeko. Jo hero gimoro no ita ka koth kor ringe ang'oa e agrovet. Uriedo ma ng'ato ero gamna marano ki ang'oa gimimiyi kia. Koro ging'iep chon ka gitimo e pitho. Ng'ama dhi e chiro modeko ikri ni dhi chamo mawembe motow. Chak chon. Mar 3, watim research. Sani sime obiro manyalo timo ni research mora mora. Kineno kata bag moro, goe picha, orne wuodi moro, penji namba mar kambi ni ogunia. Go ane namba no, iwinj ni to donjo. Tisom ne ng'ano ni to mbolea mora neno kama en maru. Batch namba makama bung'e. Moko sani obiro gi gimoro ni QR code ma kimenyo gi sime to golo ni adiechieng'owa mbolea no kata kodhi. Koro jowa ogine, ae mbolea mipime chiro. Aonge gi lweny gi mine ma uso mbolea me chiro. To gima adieri mantie ni mbolea mose yawo, teko ne rumo. Mbolea mose mipimo ni gorogoro. Ikia ni gorogoro en kilo 1 kata kilo 2 kata kilo 3. Teko ne bende dhi piny. Teko ne bende dhi piny. Mar 2, pod inyalo ruwe nikech mibadhi opong'o pinyni. Koro mago gin gik magitimo ang'owa mondo gidok chien. Ka nitie mbolea e cereal, dhi e cereal nyiew mbolea manigi barua. To kinyiewe e tok chiel maka cereal, ng'eni kanyo wach nyalo gini. To nyiep chon maka nitie wach moro tinyalo fwenyo. Kae to jotendwa mwayiero bende waket gi tesre mondo gitem nononwa adiech gigi. Sani onego bed ni gavana ka gavana oseng'eni to mbolea mane mikele kaunti mare. Mondo nyis jopiny ni kidhi magi ma ema dhi biro. Ting'eni koro sani ni chal ka gima serikal timo mato, serikal matinde bende kiaya tipo mana ka gimiromo go kanyero, mbolea modonjo Migori, ichak igolo itero Transmara, kiobet na koro magi gik mamiyo japiny koro kunyal bedo ga diech gini. Tiparo nade natanyre kaka mbolea odhi modonjo okalo nyaka jopim kaka chal mar mwandu nitiere kata KEBS jopatimo nonro bende ng'iyo chal mar mwandu kaeto bedo dhi modonjo mochopo NCPB ka piny owacho. Ere kama nitiere ng'ikruok e yor pogo mbolea pacho kama miyo koro weche kamagi bedo ni timore? Okay, process mar tero mbolea e National Cereals Produce Board chalo kama. Kosemiyi thuolo mar lose mar tender, itero gimiluongo ni pre-production sample. Sample mar gimidhi loso. Titere ka jo KEBS mapime man tim nonro mayudo ni nutrients miwacho kanyo gin sawa gi kaka idhi lose. Koro kosemiyi that authority to produce and distribute,
ilose kati ruwe kati ome loka tikawe titere cereals gi order momiyi. Makosa matimore namba 1 nonego bed ni ka jo cabs osepimo mane iloso to kisetere chiro giluwo bang'e e chiro kucho mondo gikaw samples gigine ni to mitere chiro be chalre gi mani itero mondo ginon. Ng'ikruok namba 1 either cabs onge gi capacity kata nitie nyao moro mamiyo ok gitim gigo. Ko kamano to nitie mibadhi. Gin mana gik moko adek. Koro mae gima onego gigine. Mar ariyo, japiny bende onego bed mo vigilant ni en bende onyalo kawo samples gi motim nade moter ka cabs. En mani koro garama ema hewogi nikech ok onego bed ni achulo osuru to an machaka garamia gi nonro monego bed ni timo. Koro ma en achiel kuom gine cabs nonego chiw thuolo ni ka in gi to gi mbolea moro amora ere kaka inyalo luongo gi gibi gikaw sample ma gidhi gitim ang'o gitimne pimruok. Koro ma en achiel kuom gima osekelo ng'ikruok kabisa nikech follow up e chiro osebedo piny kabisa ma gik moko iuso usa to ginon ni bende gima no opim kar chakruok chalre gi gima sani ni timo ang'o iloso e chiro. Wadong' gi dakika moko ariyo ka Nathaniel wuoye gi jopur ka watieko wach mogik kaka medier nyiso jopur. An gima daher nyiso jo Kenya wa nyikwa Ramogi ni food security en achiel kuom gima ok onyal tugogo e yo moro amora. Ang'eyo ni weche tosebedo mang'eny e wach mar mbolea ma fake kaluwore gi gik mosetimore. Chokuru chir uogo oko udhi pur motegno. Kiset komo gi mbolea tim gima iluongo ni top dressing mapiyo. Top dressing ka wasebedo kwa puonjo jopur kik itime dichiel kaka watime ni kiseketo koduma giki e nungoni kata gine tiweyo. Pog top dressing diriyo itime koduma giki ogwandi kendo kohawo nungoni kaeto doe wang' sa rit kudni gi gik moko maketho cham mondo wang'i kaka wanyalo keyo. Mbolea to nitie ma fake lakini otin. Mang'eny machando jopur en kia kit mbolea mokel. Rokamano kuom loso thuolo kendo go kod mbaka kendo ageno ni jopur magwa kendo ganda jo Kenya nitiere kod ng'eyo mathoth ka bende koro ging'eyo ni kidi ya mbolea. Mane chuny mbolea. Koro mga jang'ono kayo Nathaniel Otieno lo jalo nyechego mag mbolea ka bende en twak mwakelo ni kinde ma bende koro paro medo nyore opogore opogore kotenre kod mbolea mabandi ya mose bende mo kuom chiche mapacho kae ka bende mo kuom jopur osebedo koyudo mbolea ma kamano. En geno marwa ni bedo kod winjo makare kendo koro intiere kod ng'eyo ne kik rit nyaka koth chwe koka idhi manyo mbolea nyaka nyanam kik wapong' chiro ka kiny koka ikomo tidhi kawo mbolea ka chon mondo minene yudo gima kare kaeto bende chom kambi tir to samoro bende gino mayot beche yot ahinya nyalo bedo gino bende kelo ni achiedh nade. Mano twak marwa mara manyi piny warom kendo sadik chenro maro imore. Nyinga Lydia Okeyo oriti masane.